Ramogi TV. Jagoro mungirore migao malo Nixon Korir kone komiti mar senet manono tho mar Shakahola ni jadolo Mackenzie onge oboke mayango ni en kod lowo e puodho ma Shakahola. Korir mano dadho gi nyim senet olero ni piny owacho no yango heka maromo 100 kata 100,000 ne kambi mar Chakama higa mar 1985 to kata kamano piny owacho ne ok oyango kit gik madhi nyime e puodho no. Matimore ka kambi mar Chakama bende no kichore gi chien ni ne onge uso mane gitimo ne jadolo Mackenzie. Mackenzie, the main man in this investigation, owned 800 acres. We are not aware of any lease to Mackenzie that is registered to us, and we are not aware of any dispute. We don't have any dispute in regards to the parcels of the lands in Shakahola. Allegations that Mackenzie has 800 acres, Chair, the allegations we've had also, but we don't have any evidence of Mackenzie owning any parcel of land there.